Msikubali kukaa huko mbali. Kapod wantiere weche mag siasa mag duond bura mar UDA eni campaign mar laro kombe mopogore ten duond bura mar UDA osechako tedore kaunti ma Mombasa kama ichano timie yiero tarik 9 dwe mar 12 higani. Pogruok kata kamano medo nyiedhore e kind jokanyogo mag duond burano kaluwore gi ywaruok madhi nyime e kind jaod bura Manyali Mohamed Ali to kod jakom mar UDA ma Kojolo Hassan Omar. Shadrack Okindo ma en achiel kuom jogo malaro thuolo mar jakom e duond bura ma Mombasa ne ochako ayanga campaign mare e kar chung' od bura ma Mvita koko ni lengo mare en tego pogruok masani onyiedhore e duond burano Mombasa. Okindo manorem e ng'welaro kom governor e county ma Kisumu e yiero mokalo koro biro Mombasa kamopiem gi seneta mogwel Miraj Abdullahi. Minewa biro yudo chiemo, puothewa biro nyak, owendni magwa kaka jokonagi biro tegno kendo. Mombasa, UDA has been in pieces. People fighting, wrangles everywhere. We need to stop these wrangles. With the team we here, I believe, and we've put God first, we are going to succeed. I'd like to thank our Excellency President, William Samoei Ruto. We are behind you 100%. The only thing we need in Mombasa is peace and love and unity. Since we don't have any cooperation amongst the elected leaders, we cannot reach the president. The president comes to Mombasa County, he goes to the administration instead of going to the political offices. More so, we don't have a regional office in the coast region, nor do we have an office in the Mombasa County, which is a sham.